Owino, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto medo siro tek keto lek mar dongruok mar Kenya tok higa 2030 kolero ni jiwo sekta mar arita en achiel kuom yore maneno ni lekno ochopo kare. Ruto mane loso e nyasi mar 46 mar sidho jolweny KDF manobagi e kategruok margi mani Eldoret ojiwo jolweny mondo oti tijgi e yor chik kendo nywand lony manyasani e kendo gero piny Kenya. Simfos Okinda nigi ler mathoth. Ya mwendo wa kasi Nen nyasi mar 46 mar sidho jolweny ma KDF manobagi skund tiegruok mar jolweny mantiere Eldoret County ma Uasin Gishu. Jatend jolweny mabende jatend piny William Ruto, komanda maduong' mar jolweny Jamadar Charles Kairiri e kind jotelo mamoko gin joma nochopo nyasi mar sidho jolweny mar 5,000. Jatend piny otiyo kod thuolono mar medo jiwo keto chenro mar lek mar dongruok ne piny Kenya mabiro dhi nyaka higa mar 2060 kojiwo jolweny mondo ti kare kaka chik dwaro mar siro lek makamano. Yesterday, Kenyans began a national conversation about the country we intend to build beyond Vision 2030. Not the next budget, not the next election, not even the next administration, but the Kenya we want to become across the decades ahead, a prosperous, self-reliant, and capable of guaranteeing every citizen a life of dignity. That conversation must include security. Kamano bende jatend piny olero ting' maduong' ma jolweny ni godo e gero mwandu mag piny mabiro jiwo dongruok ma pacho ka. The first duty of the Kenya Defence Forces remains and will continue to be the defense of our republic. Nothing dilutes that mandate, but the same capabilities that defend a modern nation also builds one. Military engineers strengthen strategic infrastructure. Military logistics move people, equipment, and relief supplies when civilian systems are overwhelmed. Ruto onyiso jolweny mondo yaw wengegi kendo ti kod lony manyasani e rito mwandu mag piny kod jokenya duto. Distinguished graduates, you enter service as the battlefield itself is changing. An attack may target a server instead of a border post. A drone may fly without a pilot. Artificial intelligence may disrupt systems, distort information, and erode public trust. Climate shocks may displace communities and ignite competition over land and water. A disease outbreak may threaten more lives than an armed adversary. Tokiango paro mar chako chugo lek mar higa mar 2060 odiochieng' manyoro, sirikal ochomo chako kawo pach jopiny ewi lek makamano. Mheshimiwa Rais, vikundi vilivyosalia. Simfos Okinda, Ramogi TV. Komachielo ni jotelo mag duond bura mar DCP oseyo jotelo masiro lwedo sirikal manoduoko wach manowacho ni ogai mar duond bura no Rigathi Gachagua